kata puonjruok ma osebet iwacho maber kacha ni nitiere lipode mang'eny mag Auditor General, nitie mar Claire sorry mar Claire Omolo nitie ka Omolo gite mach moro manwango skume do ni Chagule gigi te nitiere. King'iyo higa mar 1988 ne wan gi skul mar Bombolulu maparo ni mae kama wachako winje me madongo gi 1988 nyithindo maromo 26 nowito ngimagi e majno ne omuoch kar od nindo mano oting'o jopuonjre 100 kod 30 mano dormitory. Aya iwacho ni dirishni ne onge yot mar kalo e dirishni go mana wach miwinjo je iwacho cha mano 1998 kwa ng'iyo mana moko matin okang' mane okaw ne tend sikul nyaka sani onge okang' maler mano okaw ne tend sikul. Aya okang' mano okaw ne apisas mag sirikal bende ok lerie onge nyaka sani. Kibiro e higa mar 1999 mana higa achiel kende skul mar Nyeri higa ne jopuonjre 4 owito ngimagi kamane jopuonjre 4 owito ngimagi ka jowetegi ne oloro negi e od nindo sama mach otima ng'oa machiech ni majni nochia gi achije ma iwacho ni omoko gini ne gi nyithi sikul. Aya okang' mane okaw ne tend sikul onge kata ok ong'ere nyaka sani. Okang' bende mane okaw ne jotend sirikal mane nigi responsibility mar neno ni okenge makare noketi ne onge. Victor biye higa mar skul mar Kianguli mi wacho higa mar 2001 ma inyalo paro wachno kaka ne pek. Aya nyithindo makwan gi dirom 67 nyowito ngimagi. Nyithindo 67 nowito ngimagi. Jopuonjre 2 ma jo higni 16 ne otiayo mach mano kaluwore gi report mar nonro. Iwacho ni jopuonjre 2 mane otiayo mach e sikundu no inyalo paro wach kes mar jopuonjre 2 kaka ne obiro gi kuma ne ogikie. Aya od nindo ne ni kod nyithindo 100 ma yawuoyi. Okang' mane okaw ne jotend sikul pod ok ong'ere nyaka sani. Mane yorno bende okang' mane okaw ne apisas mag migawo mar somo pod ok ong'ere matieni onge gimoro amora mane otim. Koro ineno ka nitiere trend ni gigi timore, sirikal chiwo national days mag morning ka dhano osemon ndalo 3 to kanyo orumie ji rito report. Victor higa mar 2010 skul mar mano waseng'iyo Nyeri higa wabi 2012 machiegni ka Asumbi Girls mapod wanyalo paro mach mano wuok Asumbi Girls stima ne omuoch ma ne wacho ni mach mano wuok kokalore gi muoch mar stima. Iwacho ni dhoudi ne olor gi oko mana wach miwinjo mana gima senior ne wacho cha to nitiere kama wabiro tenie wiye nikech wabiro ng'iyo ni wach safety ma wawacho cha matron mar skundegi sama megi wuok iyudo ka nitiere skunde moko miyudo ka watchman ema nigi key to sikul nie village ma watchman bende sechego chamo chang'a kamoro gotieno. Koro nyithindo ing'eyo ni nitiere gimiluongo ni fatigue olo mar del ma samoro nyithindo gi nose somo odiochieng' mangima bende ne gichiwo gokinyi gi ol. Koro ka gitemo mondo mi giringi kama chomuoch kokimanyo ng'ama yawo dhoth